Tim mar Kenya nodhi mbele gi duoko maber e tuke mag Commonwealth e kind rowere piny mar Trinidad and Tobago bang' rowere ma yawuoyi gi nyiri ndiko duoko maber e ng'wech mag mita 1500. Janet Chepkoech notieko e thuolo mokwongo e kidieny mokwongo kata hit kendo nomiyore thuolo mar donjo e tielo mar finals. Nancy Cherop bende notieko e thuolo mokwongo e kidieny mar ariyo. Josephat Sang kaachiel gi Andrew Kiptoo bende noloyo kidieny magi kendo ng'ado tiko mar dhi e finals e ng'wech mar yawuoyi. E kidieny mar jotugo manigi ng'ol, Faith Kaviti ne ok otieko ng'wech e finals mag mita 100 bang' lwar piny en e kidieny mar yawuoyi. Randy Odhiambo notieko e thuolo mar 7 kuom ji 8. Sijaona challenge mingi sana, lakini choto temperature huko iko juu, lakini naona time inaingia peke yake. Kama leo ilikuwa ni kurusha tu, walikuwa na select 1 to 6 wanaingia final. Sasa leo ilikuwa ni kama warm up, kesho sasa ndio kuna maneno.